Pogre gi weche siasa nyaka runga juanga mi weche motenre kod somo. Wakilo ni sigana mar skul makonye jolosi puonjre mang'aw madhongere luongo ni Appbet e kar dak ma ji yuto gi nitiere piny ma Mukuru kwa Ruben e gwenge mag Nairobi. Mantiere kod mor tok tero jopuonjre 36 achiel kachiel nyaka mbalariany. Kata bedo ni aluora magisome ok ber. Ma e kinde ma pod skunde makamago medo sayo sirikal mondo yangi kaka achiel kuom skunde mapachoka kendo chiwonegi sir mar medo jiwo somo e kuonde dak mongore. Simfres Okinda nolimo skul mar Jobentha kendo losonwa lipodne. Wuoth machiel kachiel tero wanyake kar dak ma ji yuto gi nie piny ma Mukuru kwa Ruben manitiere Nairobi. Jobentha Schools en achiel kuom skunde chuny kwa Ruben matemo jolosom jopuonjre mang'aw. Gichien oneno skul matin. Kidonje iye, ibiro yudo ka klese tindo to jopuonjre thoth. Ka jopuonjre somo ka gitiyo koda ler mawuok e chieng' kaluwore ni stima onge. Nyiso ni kochopo midhiambo, jopuonjre gi imoko negi tach nyagile matindo matiyo kod sola eka ginyal menyo buge. Chal mar dier ot kachiel koda dirisni gi korot chalo sikunde kata kuondego mapok otiek ger. Mak mana ngero nogo ni kikijar buk gi oko mare. Ka warado kod director mar skul ni Joseph Odhiambo, marwako wa skul ni mani kod kwan jopuonjre moyo 800. Nwabet piny kaka community mondo nyithindo mane nie drugs mang'eny nwakel together mondo ne chiem ne gisom kanyakla mondo giyud gimoro ma ginyalo timo. Taseneno matunda ni nikech sani the best school manokadho Embakasi South, West and East nen Jobentha. Kata bedo ni achiedh nade mathoth kwako skul ni, mano ok ne omono gi wuo penj kendo tero jopuonjre 36 achiel kachiel nyaka mbalariany. An gi jopuonj secondary an gi jopuonj 11 mokaw all paths and they are ready to work. Gitiyo matek kendo gitimo gimoro amora manyalo konyo nyathi. Kuom jopuonjre 69 manotimo penj mar KCSE higa mokalo e skundni, 10 noyudo B plane, 11 noyudo B minus. C plane ne gin ji 16, C minus ne gin ji 10 ka jo D ne gin mana 7. Ronnie Omondi kod Collins Mogire gin moko kuom jopuonjre manokalo e penyno kendo yudo B plane. Ka Ronnie dwaro bedo japuonj to Collins dwa bedo kil. Adwani abedo japuonj mar Chem gi Maths. Gima mora gi bedo japuonj, mokwongo ayudo mentorship kuom Nerwa. Nerwa ojapuonj embe. Gima nyiso ni kijapuonj market mar japuonj nitie, ok nyal bet oko ahinya kapok yudo tich. Nyaka ng'iyud tich kama indikie. Kasto bende government otimo kamoro maber. Mawach ni isetieko puonj, nyalo apply TSC, nyalo chako puonjo. Koro experience migen matin, kasto koro chiwo ni medro matin tin. Jopuonjre gi lero ni kata bed ne gikalo e achiedh nade ngimagi, ne gijiwo dendgi kendo keto main e somo. Kar drugs kanyo to kanyalo wacho ni onge. Gimang'eyo ni bad influence nitie, chandruok moko matin nitie, koso osipeni nyalo nyisi ni wadhi watim kama. Ema ni e skul bende nimiwaga guidance. Koro kar guidance kanyo inyalo jiwi. Kaso japuonj bende notimo keto program moro maber, kiperform maber no sponsor yi. Koro notimo ni itimo marite mondo ikony janyuol be. Of course I was in a day school, so coming early in the morning, normally I used to come to school at exactly 5. I'm in school. So that's one of the challenges on the way you can imagine how the challenge can be. Chiel kuom wich bar maduong' ma skuni ni godo en rem mar gige somo ka gimedo jiwo sirikal mondo jol som jopuonjre mang'aw kendo sir skunde makamagi. Apparatus wan go, wakona gain manika ochopo samar practical, wanyalo bilo wa assemble gik moko, wapango mesni e class kanyo, kaso kolo kanyo ima bedo labwa. Kose pango gik moko to wanyalo timo experiments, koro kar laboratory kanyo, onge, emani apparatus nitie, mesni nitie, wanyalo timo. Kado bedo ni skunde mag Appbet kaka Jobentha konyo kama duong' e jolosom jopuonjre mang'aw. Kwayo margi mondo nywandgi e skunde mag piny owacho kendo giyud kony pok onyago lemo. Skundni onge laboratory, skundni onge library, skundni onge gimoro amora manyalo konyo nyithindo gi somo. Koro nakwayo ng'ata manyalo nena kama entie mondo kony skundni kata magero laboratory mar jo grade 10. Gie thuolo ni skunde mag Appbet gin moko kuom skunde mapok opuodhi mondo chiw kit somo e rang'iny mar senior
Kaluoro nitiere ni gino nyalo nego skundegi matemo kama tek e konyo jopuonjre. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kopogre gi Manyakwa Ramgajwang, jopuonjre maromo 48 kuom jopuonjre duto maromo 104 manoluongi e grade 10 skul mar